Erokamano. Gima ne watimo e iko omenda mokalo, ne waoro kwayo. Ne wanyiso ji duto manigi nurseries mondo oornwa kwayo ni giikore mondo wati kanyakla e gero bungewa mar Homa Bay. Kendo ne wayudo kwayo moa kuom ji mathoth mane dwaro ni mondo wamigi kony machalo kamano. Kato apisas maga manie depart mar climate change kata kor lwasi to kaachiel gi ler ma environment, ne giyudo gigo magigoyo gimenyo gi kaeto giwuothe gwengego mi gifwenyo jogo madieri nigi tree nursery mosebedo kuom kinde, to kendo gin joma kidhi tiyudo ka gino en gima nitie ok gima onge. Koro yot mondo mi wachiw kony ne jogo mosechako moloyo joma pok ochako. Koro manie mane wayudo gwenge ka gwenge, ne wang'iyo jalno mosebedo gi nursery kuom kinde mabuora kendo en registered kaka CBO, te CBO nenoendo bende oneno ni joma mine nitie, youth nitie, nyaka jogo mani kod ng'ol. Koro manie kaka ne wafwenyo grube 80 go, kaeto wamiyogi puonj makende kuom kinde buora ma giyudo puonj kuom ndalo mabuora, kendo ne wakonyore gi riwruok mar ICRAF mondo tieg-gi. Ne waluongogi magawa moko, magawa moro ne waluongogi Rusinga, magawa moro waluongogi Kindu, magawa moro waluongogi Oyugis, kaeto watiegogi kuom kinde buora mwanyisogi gik manyaka wang'e ma dho ngere luongo ni milestones. Koro kane gisekalo kanyo gi tiegruok ma wayudo ni gin joma osendiki, nigi andiko gi certificate, gin nyaka gi account, gin joma osebedo kadhi nyime gi tijgi. Koro gima odong' en ni koro waseikonegi omenda mibiro migi 150,000